makare puonja okaneno ka IBC osetimo weri gi makare kata puonj mana matin makare ket tenge IBC gine reto chalga gima gik moko itero piyo sana nikech bende ing'eni olos IBC commissioners okel ka saa koro oseleo koro gitemo goyo saa koro gik moko ireta mi iula kama koro miyo kata gine section mar civic education akiani gibro time ka gitimo registration bende koso gibro timo nang'o nikech pok aneno the first thing ma IBC osemna timo en ni ne gibedo gi first session to gi yiero to bang' mano to waneno na poster ni tarik 29 dwe mar 9 wachako gine mass voter registration lakini pok waneno puonj makoro to ingeni mano be nie budget to wadwa rito neno ni budget mar civic education no gitero kaje ko gitimo civic education omiyo kuma dier individual kata ji giwegi kaka wane mwatemo mar mondo mi wawuotho ko kucha kwa wuoyo go jende wetewa kendo kwa ngiso ji gimoro achiel ariyo adek onde wasesomo manyalo konyo gimomiyo nego beni ng'ato register kata ng'ato kawo kura to gimomiyo ng'ato nego beni dhigo kura mar mondo mi yier jatelo modwaro lakini institution kata duol momi gine mar tayo chenro mar civic education kata puonjruok no ma en IBC pok aneno ka timo kamano geno na en ni gibro timo mano mapiyo nikech bende gineno ni kara bende kokipuonjo ji to wuok bende ok bed maduong' ahinya nikech ineno kaka wuona neno ka Mr. Ekethon wacho ni gine jomo wuok tin sana in fact aneno ka bomet jo IBC officers orito ji nyaka godhiambo to onge ng'amo biro mano matie ni onego bende wakete maino e puonjo ji mar mondo mi jok mapok obede kinde moko ka nitie ng'ama koro konyocho tieko form 4 ok wanyal wacho ni ng'amo ng'eyo gimonego kako nyalo kawo kura gi gimomiyo onego be no kawo kura gi kako dhi go kura gigo kura mar mondo mi yier jatelo maber ok go kura mar tero ng'ato dala kinde moko ne gidwa tero ng'ato bondo to tinde kama ni dwa ter bondo dong sani winjo maber anyway koro puonjruok maber pok waneno to wakwayo mar mondo mi IBC opuonjnwa ji to ojende mang'eny kaka wan gi ji mang'eny e Kenya mangima owuok mar puonjo ji nono ka ginyalo yudo jogi mose somo mose temo yudo gik matimore around IBC ginyalo tiego gi zaidi mondo jogi okony gi puonjruok mondo mi gichop ne ji 6.3 ka nikech ok ginyal timo gino commissioners 7 kata jok mobedo employed e secretariat mar IBC ok ginyal dwaro jo Kenya te koro kwayowa en ni mondo gipuonjre gipuonj ojende to kendo budget bende gitigo maber wang'wa nie budget na ahinya nikech mano pes jo Kenya IBC bedo funded gi consolidated fund ma wane mwagolo osuru to giyudo poson gi mar tiyo e IBC koro ging'inwa kanyo to kendo giyawe malach kabisa very soon nikech waonge bede time wan gi dweche 14 kende mano time matin seriously omiyo giyaw civic education ma serious to kendo ging'is ji ni onego be ni giregister mondo kata 6.3 million ma target gino gichopi Aro kaka ne wacho ni achiel kuom yore ma bende miyo wuok oko en timo lokruok kokalo kuom debe